Odhiambo majaber nyakora moge jwang' kamoro amora ma intiere ni geno mara ni odiochieng' mare chieng' Jumapil makawuono tarik 5 dwe mar achiel higa mar 2025 orumo ni eyo makare kata gino ma itimo odiochieng' makawuono jogo mane odhi e ute lamo, jogo mane yweyo, jogo mane ochomo tich, jogo mane timo tije mopogore opogore kawuono. En gino mara ni kamoro amora ma intiere gino mane timo dhi ni eyo makare, gino ma ihero timo kata gino ma ok ihero timo duto ka giromo kendo ka girado emane oni adieri yuto obiro ni kendo yudo mor e dhod chunyi ma iye. Arwakni machiegni e weche manyien odhiambo ma kawuono ma waikoni chenro ma lach ahinya odiochieng'ni ma wakelo ni weche manyien mag ratil bende dhi biro ni achiel kachiel sani nyaka ang' orom giko mag weche manyien kamoro amora ma intiere. Arwaki mondo ibed koda ka intie diero ni kanyo e ang'ich welo masani wendo kadonjo imako ne gimoro ka ineno weche manyien kendo imiyo aparo kotenore kod weche manyien moikoni kar kae motenore kod weche mag sikul ma yepo odiochieng' makiny kamoko bende ne oluor ler ma kamago gol kendo wantiere kod ng'eyo matut e weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Kapok wachako weche manyien magi e thund weche. Walikuwa nasema wafanyakazi wengine wanasema huko kuna chemicals kali, walienda ndani ikasimiwa na hewa akaaga. Ji ariyo tho idag kwiri manie kambi moro mar loso plastic industrial area Nairobi. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way. We have done whatever we can. Sirkal olando ni omenda mar siro somo e tamo kuongo ok dhi deko. Kakoria usikunda yanga kiny wuok tich. Jonyuol to pod ywago pek. En ng'a mamiyo information e government. Jogo nochwada awinjo nyaka pato ginene lemba awinjo nyaka ng'ato pada moro koro ne deya. E sigana makende kawuono wayudo ler mar kaka jogo mane osekalo e lwet jotek gi e pacho ka ne okalo e midhiero. Machiegni nyakora moge jwang' yud leno maka machiel kachiel kamoro amora ma intiere mbui mago mag Ramogi TV e Facebook mar Ramogi TV, YouTube Ramogi TV Kenya, ka e mbui mar X bende iluwa kar kacha kifollow Ramogi TV KE mane kamiyudo wa achiel kachiel. E kinde gi duto nyakora moge jwang' yorno ote machuok SMS line wa main 3 ikonwa ni Jumapil mari obedo yo machal nade kinyalo puonjri kodwa bende 2 kotenore kod weche manyien mabiro kar kae nyalo miyo paro kotenore kod weche manyien mabende wakeloni. Odhiambo ma kawuono e kinde gi duto jaloko marwa dhi bedo Wilson Ochuka, Jakabuoch Kobita ma bende dhi bedo kae kalokno weche gi nyaka giko mag weche manyien odhiambo ma kawuono. To kinde ni akelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Wachako mago mag lit gi kuyo mantie alwora ma Nairobi kar kae. Jotich ariyo owito ngimagi e kambi mar Mr Green Plastic Recycling Factory mayudore alwora mar Industrial Area e kaunti ma Nairobi. Yangore ni ji ariyogo ne owito ngimagi tok thung' e itangi mano mar kiko kwiri makech ma itiyo godo e kambino ka iloso gige plastic. Ji mamoko ma oyudo hinyruok e masirano ne oring godo nyaka e ute thieth. Charles Pamba en wat jal achiel kuom jogo mane owito ngimagi kendo koro en oywago mana ratiro ne owadgi kendo dwaro ni kambino wuog oko e ler kendo nyisgi ni en ang'o manokelo tho ma kamago. Tend kambino to wacho ni girito tieko nonro e wi tho mar jotijego kendo gibiro chiwo ler. Kitu nilisikia hata kuna protect PPE watumi, nasikia walikuwa nasema wafanyakazi wengine wanasema huko kuna chemicals kali, walienda ndani ikasimiwa na hewa akaaga. Nasikia walikuwa 3, wawili walikufa, 3 sijui wako hospitali. Ndugu yangu wako pale amelala pale. So mimi naomba kampuni agaramie gharama yote na haki yetu pia tupate. Mama yake ako nyumbani, baba yake aliaga. Yeye ndio mtegemeo ya familia yao. Hakuna ndugu wengine ambayo wanategemea huko nyumbani. Bado wako na watoto wachanga wanasoma, mama yake ako nyumbani hana bwana. Yeye mwenyewe akupia na kuna bibi mdogo ako hapa kwa jenga mkuru kwa jenga. So naomba tu serikali na kampuni atuone vile tunasaidia my brother. Mos makere na nyola makamano ma bende owito jogi kwa Nyasaye mondo mi otagi kendo migi hocho kindegi. Jogo mohinyore kamino bende giyud chang mapiyo. Kamachielo apisa moro mar IBC ma county ma Kilifi
ne omonji ma onegi gi jonjore moko ariyo e dalane mantiere Utange, kaunti ma Mombasa. Jonjorego bang' monjo apisano ne okwalo obok mag IEBC kod mwandu mamoko kendo ne giringo magilal. Wuod apisano mabende ne owe kod adhonde mag pala ka wacho odhi nyime sani gi yudo thieth mar osiptal mano ma Premier e boma ma Mombasa. Jofwambo marwa Frederick Omondi ni kod lerno. En monj mane otimore e okinyi ma kawuono e kinde ma apisano mar IEBC ma Kilifi Aisha Abubakar nene yode mane Utange e kaunti ma Mombasa. Anyuola mar mosenindo Abubakar pod ohum nono kaka jonjorego ne omwomo ma odonjo e dalano kendo monje kachiel gi wuode. Wameruka main gate, wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama na kuna askari ndani Masai. So vipi tumeshangaa kuwa wale wamefika paka kwa mama. Wakakata grill ya dining, wakaingia ndani ya nyumba na wakafanya uhalifu ule wameufanya. Aisha ni chunye ochot kaite many kode thieth e osiptal ma Premier mane boma ma Mombasa ka wuode to pod yudo thieth bang' yudo hinyruok e monjno. Alikuwa na kijana wake mmoja mdogo wa huyu kijana wangu Abubakar ambaye yuko sasa afadhali kidogo, yuko katika hospitali moja fulani anatibiwa na tunamwombea Mungu anapata nafuu. Yangore ni bang' monj makamano jonjorego ne okwalo obok mag IEBC kod mwandu mamoko mag ot kaka TV. Wamechukua vitu kidogo sana kwa nyumba. Wamechukua TV na kuna mkoba wa IEBC. Wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani. Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Mombasa mane ochopo e kar kano ringre joma otho ma Premier mondo one ringre apisano okuongo monj makamano ka gidwaro ni obila orure gi timo nonro e wi wachno. Lazima vitengo vyote vya usalama, DCI, polisi wa kawaida, intelligence waingie pale ndani ili kusudi lazima ili jambo tumalize. Tuna matarajio kwamba polisi watafuatilia swala hili kikamilifu, wahakikisha kwamba wale ambao wamehusika wameweza kukamatwa. Frederick Omondi, Ramogi TV. Musa ne anyuola no erokamano ne Frederick Omondi kuom report makamano. Wadhi nyime kod weche manyien. Wayudo kanyo ni jatend piny William Ruto ogolo chik mondo sikunde 13 ma yande olor kaluwore kod rach mar arita kwe e gwenge mag Hoho mar Okak koro yaw. Ruto okone migawo mar somo kod bad migawo marango somo moyiedhi mondo mi ochan chenro mag duoko jodak mane oringo lweny kod monj mondo mi oduoga e kuondegi mag jot e thuolo mar dweche 3 ka sundego yawo. Ruto oloso kinde alama no bagi e gweng' ma Tot mayudore Elgeyo Marakwet ne otene kod jotelo mamoko ahinya to mawuok e Hoho mar Okak. Tot ukiona hata mpaka kwa BBC ukisikia Tot unaona tu kwa mambo mabaya. Ukisikia Tot kila mtu anashtuka. Hata huyu waziri Opiyo nikimleta kwa gari anasema na hii ni ile Tot tunasikianga. I will work extremely hard under your leadership, Your Excellency, with the team that is in the security sector to make sure that our country is safe. Na kwa hivyo mambo ya siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuomba hawa watu ambao wanatisha kila wakati ya kwamba waache vitisho baridi. Mheshimiwa Rais, Katika hii mambo ya Kerio Valley tuliweka pesa pale ya kuhakikisha kwamba zile shule zilikuwa zimevunjwa na bandits kwa miaka karibu 20 tuzijenge upya na tusifungue. Thoth skunde manyocha olor kod migawo mar somo zatemo timo lokruoge kendo koro ibiro yawgi kuonde mago mag boarding chakre odiechieng' makiny. Magi biro e kinde mabende migawo mar somo singo chwalo omenda maromo bilion 48 ne somo mar tam mokwongo. Judith Omondi kod ler mathoth. Seche ikwano kendo jonyuol mani kod nyithindo e skunde 348 manyicha piny owacho oloro kuondegi mag dak kata boarding sections yudo fungruok matin. Thoth skundegi temo tieko lokruoge mane dwaro nitie ni otieki kendo bende nyaka sani e kaunti ma Nairobi thothgi osemi barua mar dhi nyime kod chiwo somo mag dak. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way, we have done whatever we can. Last week, Minister of Education
and they have assessed us again. They have seen that we have done the necessary, what they were looking for, and we are happy. Now we have the letter. We can be able to tell our parents that they will bring your children tomorrow. The boarding facility is there. Thoth lokruoge mane dwarore oriwo yaro kuonde nindo, stairs ne ute magorofa, kaachiel kod kuonde kalo poni mach omuoch skul. They have been talking about the spacing of the bed. They have been talking about a meter between this bed to the other bed. And again, they have been talking about the stairs. There is an exit. The stairs, they were not enough, but we have done so. Lakini pia shule kadhaa wa kadhaa kwa kaunti yetu ya Kisii zimekubaliwa kufunguliwa. Kwa shule 17, 5 tu ndo zijahitimu kukubaliwa kwanza sehemu ya bweni kwa shule zao. E kinde ma magi timore, bende migawo mar somo ogolo oboke mar chiwo ler motelo ne yepo. E oboke ni, giyango ni gidhi chwalo maromo bilion 48.3 omenda ma idhi pogi e kidienje ma opogore opogore. Somo manono e primary dhi yudo bilion 4.1, junior secondary bilion 15.3, ka sekondar mamalo ma idokie pacho day secondary schools to dhi yudo bilion 28.9 omenda ma ina tamalo 50 mar omenda somo ma winjo chwali e higa mangima. Oboke no oyango ni bugi 9,000 bende osechwali e skunde ka jonyuolo kwa mondo ondik nyithindgi e okumba mar thieth mar SHIF mondo kel tich mayot ne jopuonjre mabiro bedo matuo e skunde. Tamni mar achiel dhi kawo jumbe 13 ka ndalo 5 biro bedo mag yweyo madundo kata half term. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. E weche mag somo podi e kinde mayepo mag sikunde okayo odiochieng' makiny. Jonyuol ringo ka kod kacha mano mar nyiewo gige somo. Kata kamano, nengo momedi wi mwandu kod achiedh nade wi somo mar CBC giyango ni pod miyogi pek kendo duono magi kendo geno magi medo mana duono. Jafamo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler. E kindeni mag yawo skul, moko kuom jonyuol yango ni gionge mor kaluwore gi pek mar ngima ni mar kata mwandu mag somo sani nengogi ni malo. Bende gikoni wach lai manyien mar somo mar CBC pod ok donjnegi malong'o kotenore kod kwan buge mowinjore gi nyiew ne jopuonjre. Prices waneno ka ni malo matin kopogore gi last year. Ni kama wameongeza bei. Koro chuna kaka janyuol kidwa ni nyathi mondo dhi school chuno mondo nyaka nyiew bugego. Hii mambo na CBC kama wazazi imetuchanganya. Sababu kulingana na juzi vile shule ilifungwa tulikuwa tumeandika vitabu zingine. So shule tena teoindika iko karibu kufunguliwa tena tumetumia message tena vitu vingine tofauti. So ina maana kwamba serikali haijajipanga kwa hii kitu. Back to school rush gijo nyuol en tich matek ahinya nikech okoyot kodwa nikech we have to ochuno ni nyaka koro wang'iew book. You'll find that today is a Sunday and most bookshops are not opening on Sunday. Jonyuol moko bende manyo geno tiyo gi buge nyithindo madongo ne nyithindgi maya chien yango pek magin go sani ka koro idoro mondo ginyiew buge CBC manyien mopogore kod mago manotigodo iga mokalo. Moko kwaelewa kata nikech samoro nyathino ne nitie e class 3 last year to moro ni bedonjo e class 3 to iyudo ni buge manotiyo go last year koro nyathi ok nyal tiyo go this year koro iwuoro ni to koro wacho mokanye. Bende giyango ni kaber to jopuonjre winjo luong twak e kindgi kod jonyuol kaachiel kod jopuonjre mar funo ne gitie CBC malong'o kod gik midwaro mondo giyud yot. Bosi vitabu inatuchanganya. Serikali inaleta vitu inasukumia wazazi. Serikali yenyewe imeshindwa kuimplement. So tunaomba serikali imeshindwa na hii CBC iturudishie 844. Ndio tulikuwa tumeelewa vizuri. Mpaka sasa tasijielewi CBC. Nanunua tu kwa sababu unakununua. Kapoko lerni to buge go ng'eny mokinyal ng'eyo ni mane monengo ng'iew. Imed puonjo parents mondo parents ong'e gik monengo bed ni ging'iew mondo ging'ew ne nyithindo. Wan wakwaya ni kaponi buge magitiyogo ma nyithindo otiyogo kata class 1 kocha ka ginyalo tiyogo e class kata 5 koni to nyalo bedo maber nikech kiwilo gi koni kendo ichako iwilo gi koni bedo mapek ne janyuol. Komachielo e kar dak Manyalenda geno dogo ne nyithindo 73 makie mawuok Yatima Hope's Home bang' riwruok mong'ere kaka DDB Charity Events
wuok oko kendo chulo kony mag gige somo kod taulo mag ria ne nyithindo manyiri kaka yor neno ni giyawo skul ma ok olewo. Wadoke school, it's a school-based program, back to school. Koro wakonyo gi buge, kalembe, jok manyiri, be wakonyo gi pads, manya ginyalo konyre godo, gi gik mamoko. En fuong'ruok nikech wan gi geno ni nyathi ni dhi school. Wan gadier ni nitie nyithindo moko makati yawo school kiny, gibo bet e dhoudi nikech buge onge. Janyuol gima de yud matin no en mar chiemo, to buk nyalo tame. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. Yana kama chielo, Jalup Jatend Piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki, koro siemo wang' Jalup Jatend Piny machon, Rigathi Gachagua, ma owacho ni luorore ei gwenge mag Masawa, ka ochwako oganda e yor akwede. Kindiki bende osiemo josiasa, ma owacho ni chulo kweth moko mondo miyo go koko ne jotelo mamoko kadwa wuoyo. Eric Owenga ni kod lerno. Koro gikone bang' lale wang' oganda kuom thuolo maromo jumbe 2, Jalup Jatend Piny Ngire Kithure Kindiki nochiwo ler ewi kama yande NTA. Nimerudi kwa katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo, imeisha. Sasa ni kibarua. So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. Safar mare mokwongo ne en county ma Embu, county ma yande Jalup Jatend Piny machon Rigathi Gachagua olimo tich abich mar jumani. Rigathi kinde limbe mare no nosemo kalo piny owacho kendo dhi nyime gi duo pi ne sirikal. Gino mane ochuno Kindiki ni nyaka rakre kode. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Tell us, having listened to the ground, this is the solution. The people of Mbere, they want this. The people of Embu, they want this. The people of Turkana, they want that. And this is how to do it. Rigathi e kinde mosekalo osebedo ka goyo kambi gwenge ma Mount Kenya kendo temo loko pach jodago kuom sirikal. Gino mane Kindiki oywak ni onge tiende kendo jotelo onego chiw ranyisi malong'o. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemusha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira, na hauna solution. Enyasi mar alamno mabende ne obagi e kanisa mar Full Gospel e gwenge ma Kamumu, Mbere North. Kindiki notene kod jaod bura malora no Godfrey Ruku kod jaod bura mamoko mabende ne oktumusuo bende kod Rigathi kalore kod kaka osebedo ka wuoyo e witend William Ruto. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini ndio ufika acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke. Na yeye anatuambia hakuna kitu imefanyika. Kama serikali tulikuwa tunahitaji mtu atamsaidia rais. Na ndio kwa maana yule mwingine tulimwambia wewe umefanya nusu, toka. Yule ambaye Mungu alikuwa amepangia hii kiti, sasa wacha ingie atembeze Kenya iende mbele. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Kata kamano, apaka mar siasa sobedo ka huyo mopogre ne mokum jotelo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza e gwenge ma Mount Kenya, kendo kata chieng' tich abich mar jumani, jatend migao Justin Muturi noyudre kama tek tok jopiny tamre ni kik osom ote mar jatend piny William Ruto e nyasi mar liel. Niwapatie mnasema hivyo? Nisome nisisome? And the former speaker, tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Eric Owenga, Ramogi TV. Erokamano Eric Owenga kanyo mwaka wiyo mokwongo ka wantiere kar kale ote moko ariyo adek mago mag biro e mbui mago mag Facebook kod mano mar SMS ma en 3:600 iorono ote ni kar kacha tikonwa ni yudo wayo machal nade akal kuom gi kachiel Tobias Bele maneno waka entiere gwenge
mago ma Homa Bay. Erokamano ahinya wacho ni achiel kodwa e mbui kata weche manyien odhiambo ma kawuono kokalo e mbui mago mag Facebook kod mano mar SMS. Erokamano ahinya jomamoko bende matudore kodwa Nyakura Mogejwang wantiere kodi kar kaya kala ne ote kanyo mano table table wuodo wenga. Erokamano ahinya wacho ni luwo chenro achiel kachiel gikona kamiluwe kata kamano. Erokamano kuom kete kar kae kodwa achiel kachiel e weche manyien odhiambo ma kawuono. E mbui ka podi nitiere oganda ma bende ndiko nwa kar kae wacho ni moko ndiko dinuoya, moko bende ok yud kata mano ote biro to lal. Erokamano ahinya kama edo kanyo eri Kokeo Kizito mantie kodwa kachiel kachiel wacho ni luwo chenro mar Ramogi TV achiel kachiel. Lucy Ade erokamano ahinya. Polycarp Oliver Ochieng erokamano ahinya wacho ni kodwa kae weche mag siasa gi mamako dhogi. Erokamano ahinya. Gogo Mkare wacho ni kodwa kachiel kachiel odhiambo ma kawuono e weche manyien ma pod bende medo mana donjonwa kachiel kachiel Nyakura Mogejwang. Bishop Gordon Odongo wacho ni kodwa pamoja ka ntiere Nairobi kar ka. Erokamano ahinya Bishop kubedo kodwa bende chenro odiochiengni ma kawuono. Oganda mamoko ma pod ndikonwa kar ka Nyakura Mogejwang wayudu ka mondo ayudu ane kae kama untiere mana kama indikonwa kokalo mbui mar Facebook koduogo ka wayudo thuolo mano mar twako odu kendo ka ikonwa kama intiere. Diana D wacho ni waol gi weche siasa to yiero podi. Daniel Apeo wacho ni Munyadimo Apeo antiere anyuongi ka. Erokamano ahinya. Vincent Otieno ne Ramogi TV maler ka ntiere Pipeline. Jacob Kunga wan kodi an Jacob Kunga koda engineer Tobias Ojwang Juma wan nyaka Ramogi Nyabondo ka. Erokamano ahinya. Erika Wuoche ane Ramogi TV maler ka ntiere Nairobi Kayole amoso joka Buoch Karading Ogadi School kotele kanyo koda Wuoche Ligala Obuola Ligala Jena Wuoche kod japuonja Abich Bando. Erokamano ahinya. Daniel Apio bende nitie kar ka. Sara Singa Marwang neno West Kanyamkago asedonjo kendo neniyo makare. Otieno Frederick wacho ni ansani akiani who is right and who is wrong end abduction. Weche thoth wakawiyo masani kaduogo kod weche manyien mamoko moiko ni mutingo nyaka sigara mono silikuni kar kacha ne wakelo sigana motenore kod jogo mabende ne okalo lwet jogo manoteko gi sigandgi to chal nade. Kik dhi mabor. Happy 2025. Nyakura Mogejwang kamora mora mantie an kaka nyakochia gisali to kori luonga ni Joanna Rigi awisi a happy new year. Happy new year. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. E piny mahera nyalo bedo gweth kata ting' mapek. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Ng'at manigi ywaruok e kind joot ariyo to nikech ang'o? Ok ne okadwari kaka neno ngima ni dhi ni ok ane ka ngima ni dhi maber. Chuny ji chandore to keny be medo kethore. Ng'ama nong'eyo ni in ni inya ywag ne awiko. Be hera nyalo tieko lit ma ng'ato bedo godo nikech ndhogo nyawadgi. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise!
Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Macheni kidanya kura moke juangen mor marane podi kete karka weche manyien mag ratilo odhiambo ma kawuono wadhi nyime. Maoheo atamalo prabich mag ute thieth manomiyo rank kod okumba manokumba mar thieth mar SHA poko yudo chudo mar thieth mane gitimo nyaka ne chak ti kod SHIF e pachoka. E ripod nonro mane otim juma mogik mano mar Desemba kod riwruok mag ute thieth mag ji giwegi Rufa yango kata yango reni nitiere deko e chudo mag ute thieth kowuok e SHA. Bende ripod Rufa oyango ni atamalo 96 mag ute thieth chandore nikech weche mag omenda e chudo mag jotich, nyiepo mag yedhe kod gik mamoko mag thieth. Judith Omondi kod ler mathoth e wi ripodno. Ripot ma ogik ma ogol kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa ogolo rem kod duk mapoko kod okumba mar thieth mar SHA dweche adek koro nyaka ne chak ti kode e pachoka. Mana atamalo 42 mag ute thieth ema oseyudo chudo kata atamalo 58 oyango ni pok yudo chudo mag thieth magisetimo kuom dweche adek koro. Bende pod nitiere mar riwruogni oyango ewi gope duto ma ibandho kowuok kuom SHA. Atamalo 6 kende mag ute thieth ema yudo atamalo 80 mag gope mag ibandho SHA. Atamalo 30 mag ute thieth yudo mana atamalo 10 mar gope duto ma SHA ni godo. Pek ma koro ute thieth ni go riwo rem chulo gowi magina atamalo 89, chulo jotich omenda manindo e atamalo 87, ka gope mag yedhe magin goto gin atamalo 81. They don't have supplies, they don't have consumables, they don't have drugs. So just to keep themselves going, you find that patients are having to pay cash. And I think this cuts across whether it is private, faith-based or public hospitals. The financial crisis is really a big problem. E chudo mag gowi mane odargo kiwuokie NHIF, atamalo 49 mag ute thieth pod yuak ni poko chulgi, atamalo 40 ne ochul, katamalo 11 pod kia poni pesa mane giyudo ne gin gowi mag NHIF koso SHA. We feel that that is unfair because remember, NHIF money was contributors' money. These people were already deducted. If somebody did not remit that money to NHIF, that is the person or that is the ministry or state agency that should be held to account. Idwe mar 10 higa ma okalo, atamalo 19 mag ute thieth kende mane oyudo chudo ka atamalo 81 ne ok oyudo. Dwe mar 11 ne lokruok obede matin, kendo atamalo 23 ne ochul, chudo mane odok piny dwe mar 12, kama atamalo 20 kende ema ne omi gopegi. Riwruogni mar Rufa koro dwaro mondo mi ket yo makende ma ibiro tigo e chudo ma ok owe ute thieth moko oko. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Kamachielo moko kuom oganda mawuok e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket maino e bero sekta mar thieth e higa mar 2025 to ahinya e neno ni yedhe obedo e osuptende kinde ka kinde. Jafwambo marwa Joy Juma nigi ler mar wachno. Sekta mar thieth e piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties osebedo kod midhieche mathoth. Ywak osebedo koni kod kocha ka otenre kod okuma manyien mar thieth, lwasi marach mar tich kaachiel kod mamoko. Nok mar yedhe osebedo ywak maduong' ma igolo kod moko moganda e kaunti ma Migori. Kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisebedo ka gitemo mar bero sekta mar thieth e kaunti ni. Mr. President William Ruto, jogi ok owinjore tho idak ni jopiny dhi maber. Oyo onge gima dhi maber in the hospital, tim gimoro jopiny mondo oyud konyruok. Oganda mathoth e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties koro ket maino e bero sekta no mar thieth to ahinya neno ni yedhe koro bedo e osiptende duto. Kwayo William Ruto ok yie ogol pesa malo mondo donjnwa piny owek nego sirikande gweng'. Nok mar yedhe bende osetudi kod kuo mag yedhe e moko mutego mag thieth e kaunti ma Migori.
Tend kaunti ma Migori wacho ni nok mar omenda kod rem mar piny owacho mamalo yor omende wang' sani counties emosethiro kenge mar chiwo thieth makare ne ogande kaunti ma Migori. When they get a deficit at the national level, it also affects us as counties because we rely on our share of the national capitation. Gavana no ma Migori chileke kinde twak mare e giko mar higa mokalo ne wane piny owacho mare osimo mathoth mar bero sektani mar thieth e kinde mar higni 2 ma osebet e telo. The unit will leverage the advanced diagnosis tools already established at the hospital, including state-of-the-art laboratory services, radiology, diagnostic tools, and surgical infrastructure, which we all have here. Gero kar thiedho tuono mar kansa, bero kuonde thieth duto e kaunti mangima gin mokuom gigo mochilo wacho ni gisetemo timo mating'o malo chendogo mag thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo ka yudo bajet mar bilion 2 e higa ka higa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma. Kamachielo gi chenro mar piny owacho e tieko kuonde reso nyithindo mago makie mag ji giwegi e pacho kae. Penjo pod nitiere ka bende nyithindo ma ochando kendo onge anyuola biro yudo resruok. Achiel kuom kuonde reso nyithindogi mayudore kar dak ma Mathare osebedo ong'ala manyime e reso nyithindogi kata mana ka sikunde olor. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya leronwa, moko kuom jodak ma Mathare okwayo piny owacho mamalo mondo mi kik wit oko kuondegi mago mag reso nyithindo makie maonge miechgi. Ma e alwora mar kadak ma Mathare kama moko kuom nyithindo mochando dakie. Midhiero ma joko nyithindo chuno ni nyaka res moko kuomgi kendo ketgi e lwet jogo manyalo ritogi. Asante Yesu. Ma e achiel kuom kuonde rito nyithindo ma ok mar sirikal, kata kamano ting' ma en godo ipuoyo gi jogo manie alworani, kata obedo ni sirikal sani ni e ng'wech mar daro oko kuonde rito nyithindo mag ji giwegi kaluwore ni ng'ur ni moko kuomgi ok luw chike. Andrew Onguka en jata tije mar kar reso nyithindogi mar One Life. En owuon bende nokalo e konye yo makama magikone tayo rieny e ngimane, gino makoro omiyo ka okang' mar duoko lwedo. Nasome skul ma bende ok nyal miluongo na Bwao, to kwarwa nowacho ni nyathina dhi e skul kisomo mipuonjori maber inyalo konyo jomoko. To nabiro volunteer e Mathare slums. Koro kana neno kaka nyithindo ne chandore kendo jonyuolgi ne temo mondo gipuonjire, to ne gionge gi nyalo. Koro naneno ni mondo achak One Life mabro keto nyithindogi mondo odhi e skul, nikech mano kende gima ne nyalo konyogi e ngimagi. Bende olero moko kuom gigo morango e kawo nyithindo makamagi, ma bende thothgi gin nyithindo mawuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori e kind mamoko. Higa ka higa wakawo 25 mokadho to ok nyal, to wakawogi kamoro amora e Kenya. Wang'iyo sana wakawo jo Mathare, wakawo jo Kibira, wakawo jo Kayole, ntiere joma wakawo koa Nyakach, wakawo joma Homa Bay, wakawo joma oa kamoro amora e Kenya. So long as ni pastor gi chief gi o recommend gi kuomwa, to gibiro watimo negi interview, kwayudo ni oginyal to wakawogi. Moko kuom jodak ma alworani olero moko kuom ber ma utegi osenyise konyo bero ngima nyithindegi. Wan kod nyithindo ma bende waseneno kokaw gi joma nyalo konyogi e department mar korka school mondo gibed nyithindo manyalo ng'eyo gima timo e area, to wasebedo kwaneno kinyalo chiwnegi kony maber. Centers gi osebedo ka konyo nyithindo e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi en schooling. Mar ariyo en chiemo ma nyithindo gi chamo. To gi centers kuonde ma nyithindo gi nyalo konyore ka olor sikunde ma gintiere. Gikwayo piny owacho mondo mi osir weg kuondegi e reso nyithindogi, ni mar chenro ni osegeng'o midhiero mathoth ma jokorowere e kinde ma pod gisomo. Koro wakwayo government mara ma Kenya ma wantiere ni centers gi odhi nyime gi konyo nyithindo mondo mi pek ma joma onge gi tich, kaka sani tich onge Kenya ka, to
So centers gi konyowa korke chiemo, nyithindo gi yudo kaka gikonyore. Ta aneno ni government owenwa these centers odhi nyime mondo mi yot obedi ni jonyuol modak kuonde mongore machalo kaka kama wadake ma en Mathare. Wagoyo mbaka kod moko kuom nyithindogi moseyudo konyruok kowuok e utegi mag reso nyithindo ma ok nyal, kendo gileronwa okang' ma gisegoyo tok wuok e utegi. One Life chiwo en life skills. Bedo ni inyalo ng'eyo kaka maneuver e life, making career choices, being disciplined. Camps mitimo ma udhi uromo gi ji mayoko mamoko. Koro nitie mentorship mang'eny manayudo momiyo an gima an kawuono an architect e pinywa maka. I'm now called Dr. Amos Odiwuor. Gima nan kane ka ng'iyo to nokapar. Koro an agone manyasero kamano nikech kumogolo wabo. Ruoth Mabatini mayudore Mathare Mugo Njogu opoyo ber mar kuonde rito nyithindogi kata odoko ni moko kuomgi to iseyo. Mimi kama chief na security agents tunasaidia sana ili hao watoto wakiwa pale center wasipate sinda, na kama kuna sinda yoyote all the government agencies kama police station ya Huruma wanapita pale patrol. Mathare police station actually they have the security na wanafurahia sana. Hildo Boya, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Ero kamana inya Hildo Boya kwa msigana machalo kamano kendo geno mokelo ne nyithindo modak kuonde ma irese nyithindo e gwenge mopogore opogore. Nyakoro mo jangero kamano kumbiro koda karka ko ni kanyo sigana mokelo ni karka to botalo ni mano akala ne kuom ote kendo paro mabendo sebedo kae ka ugolo iwacho kani ma kati sutieno neno aka entiere Bondo, wacho ni mosna mama na Akinyi kod baba na Odiero ka gin Siaya. Vincent Kajomo neno aka entiere Gemrai ero kamana inya mano in North Nyakach ward together kod lovely wife mare Liliano Nyuro, Yvonne Jomo, osipna Byron Ochieng, mano Jakatito Town, ero kamana nya Kennedy Kombemas Kaniru Iru kod mamoko bende mantiere karkanya kura moge jwang wago niro kamano kumbire karkae en kinde ma wantiere karkae wadarango chenro mabende koro ayudo ka thuolo mag rango achiel kachiel chenro mamoko. Twak pod ochuchieng e dho oganda jo Kenya ka penjo en ni to ng'ama teko rawere kendo lalgo. Tim mar ndicho mag rowere ne nochak nen mano e kinde ng'anyo mago mag Gen Z ka mano nosekelo liet manyaka sani kweth mag jokedne ratich oganda oramo ni ok gibiling nyaka we thuolo jogo ma oseteki. E sigana makende odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa Efi Nyakidi miyowa sigand Joshua Okayo, rawera mane okalo e lwet apisas moko mane ondhiye kendo mane okete okalo e midiero. Sirikand Kenya Kwanza mosetiyo kuom higni 2 sani. Ywak osebedo ahinya to windicho mar oganda jo Kenya. Gino manochakore e kinde mane rowere owuok oko kar kwangi mar kwedo moko kuom chenro mag sirikal moloyo to paro mar chiko omenda ma higa 2024. Chich osebedo ni tim makama otelie kod obila, sirikal kata kweth obila moyudo gweth mar piny owacho. Koro en ng'a mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya? Jal mosekale kogno mabith kama gotenga mar jogo mateko oganda. Joshua Okayo nondhiye tarik 27 dwe mar auchiel higa 2024. Odiochieng' achiel tok ng'anyo mar Gen Z mane obagi kendo mar rawere nochopo nyaka e od bura. Nitie jok mawuotho mane gi masks mamako jende, especially joma ni very vocal. Okayo ma e kindeno ne en japuonjre mar weche chike e kar tiegruok ma Kenya School of Law pod paro maler kaka ne olwar e lwet jondhicho mane omiyo piny obedo ne mudho. Mawuotho ni to ng'ato luonga chien kato ni Okayo ni bwana Bimos jogi ma KSL, Kenya School of Law. Area ni mano Rongai. Area ni jo Kenya School of Law ng'enye nikech kae ma jogi odake machiegni gi Karen. Kora koni magi nyaka bi ni jowa adier. Talokora. Ko andonga dhi moso jowa. To ka dhi moso makoro dong'ie ni joma chuo kaka wa moso remo wagine to gendhiya.
ayudo kara gin ji ariyo ni mbele, ng'at achiel ni bangi, to kane wachopo e gari ka realize ni bende nitie dereva ma arito, koro ne gin ji 4. Koro jogi nondhiya to giywaya tu, to giywaya to bende mang'ang'ana bende ni tutera kanye to ang'o matimre, to gidiya, ing'e ni ji adek koro onge kaka nyalo timo, to giketa mane gari. Ka giketa gari to gindhiyo lweta, gimako lweta go pingo, to giumo wang'a gi gimoro machalo gunia marateng'. Te kaka wawuok. Tok ma, jondhichogo nochako mana penjo ka gidwaro ng'eyo hie ni en ng'a mane chiwo sir ne rowere kinde ng'anyo, to en yo mane ma Okayo nofwenye kaka paro mar chik omenda iloso pachoka. Bwana manobet e batha, kara ini Okayo. Osemanyi? Koro dongwan kodi. Koro pimnwa ni to ng'ano mamiyo pesa, mutimo gik mutimogi. Ang'o mi udhi ng'anyo? Tapenjo gini to kwani un gima timore ok une koso gini ok affect tu. To en story tu gipenja ng'ama miyo pesa, muloso go banners, nikech nwaloso banners. Ng'ama miyo pesa mu print go t-shirts. To gipenja ni in to. Ng'ama nong'isi ni International Monetary Fund, ma iluongo ni IMF kata World Bank. Gi World Bank ni ema nigi lwedo ama ema konyo loso finance bill 2024. Lagiso gini mana dongi mani public domain. Mano gima wasomo. I mean kila ng'ato ng'eyo. Penjogo Okayo wacho ni ne oonge kod duoko margi. Gino mano miyo ng'wane ka ogund rabuon kendo soye but mar gari. Kane girealize ni ok adwok gi to gigola giketa but. Kora wuok ok awinjo ko gola oko to ng'wana to keta but to gichako giriembo giwuok gidhi. Kana donje but kanyo kora chako paro ngimana nikech seche go bende koriko ni yawa. Ikia gima dhi timore. To mabe experience mapoka bedo go nyaka nini. Kora lama ni ang gini yud information ni maybe kamoro to an gitima ng'ono giweya. E thuolo no duto Okayo wacho ni ne oumwengene kendo ne ok ong'eyo kata ot mane jomeko go soe. Gima pod litne en gocho manokale. Koro giriembo alafu gichung' gigola to wawuotho wadonje i room moro gibola kanyo. Kaling matin ni to giyaw dhot kendo. Ito ka ng'ato yaw dhot. Koro ing'eni sama ng'ato yaw dhot ikia gima timore, ikia gima nie pachi, ikia gima gidwa timo. Awinjo ka gin ji ariyo. Ni Okayo. Bona sasa tuko serious. Koro wadwa ni los kodwa. To gimora mora mwa penji nyiswa. Gichako penja. Penjo kato. En ng'ama miyo information e government. Ng'amu tudrugo manie sirikal. Akono gionge. Koro kana duoko gi kamano to bwana moro ochako pada. Awinjo jaka pato oginene lemba, awinjo jaka ng'ato pada. Koro ng'ani padi mama padi to mago ng'ato nego tienda ka. The uncles kanyo. Koro seche go ikia kara ni tim nang'o. Bang' menyo kuom thuolo, lipot no chopo ni Okayo oyudi. Noyuda Maragua River, Murang'a, katienda kora cham niepi gi wuoche. The next time mawinjo ka koro pacha uduogo kare. Awinjo ka koro ng'ato chiewa, ng'ato mula toka kamae. To mula toka kama to ka chung to akoni ang'o matimre. Ka ng'iyo to neno ka dhano pong' moluora kama. Ne giwacho Kikuyu, girealize ni dhok ni ok awinji. Koro bwana mane chiewa kona ni umetoka wapi? Kune Nairobi. Kaka ne giwinjo ni Nairobi gikom na ni Gen Z. Ne an gi nembe ni e kalatas. Machiel kuom gi ne namba wadwa. Koro jogi nokawo kalatas ni gitseta giyudo ka kalatas nitie, simu be an go, to simu onge line, banka police station to koro tera mna hospital. Police station Murang'a. Murang'a police station. Kanye mane jogo notira bang' mano mondo report incidents no. Okayo kata kamano wacho ni ngimane e lwet jondhicho ema medo jiwe mar dhi nyime gi kedo ne ratich rowere mapod oteki. Mi jingo moloyo. Miyo ibedo motegno zaidi. Moko kuom josiasa kata kamano osewacho ni rowere pandore kigin kaito lueyo seyo ne sirikal. Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake. Tiajificha siku 3
waseme wameabductiwa. Ang'o ma yude ndhiora? To ndhiorruok ni dindhiri kanye ng'amo ng'eyo onge. Kata osiep ni dong' nyalo ng'eyo. Denzel Omondi no yud nang'o? Nonegi to therapy. Odhi onyume kwari. Ng'ato ok nyal makore to dhi nyumore kwari. To negore. Jogo makedo ne ratich oganda pachoka bende lieko ni kuom nonro margi. Gisefwenyo ni nitie kwetho bila pachoka mandhiyo kendo lal gi rowere mar ni auka makama ok nyal bedo kadhi nyime ka obila onge kod nonro. Nonro ma wan go ka kod kacha. Ma wadwaro mondo sirikal owuog oko mondo nyiswa pachgi wachni. En tie maling'ling. Nini nitie kikundi moro molos iwoko mar chik. Kendo it is like a militia mokao jogo manoseti police, jogo manoseti lweny, jogo manoseti NYS, to ketgi karachiel kendo migi gi tich mege police. Mondo ng'ata mapenjo president penjo. Mondo ng'ata madwaro adier. Ama ng'ata madwaro mondo rais otim kaka neno wacho, jogo mondo lalgo. Dwaro mar joked ne oganda en ni tendo bila mapacho ka ogwetao ka ok ginyal chiwo arita moromo ne jokenya. Wan gima wacho ni katich otamo kanja to resign mondo nyis jopiny ni oyier ng'at manyien. Magi timore ka koro oganda kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda ikore ne ng'anyo machielo michano mar neno ni rowere moteki owe thuolo. Kata obedo ni ogai mar obila nowacho ni ok gitek rowere, to sirikal bende chiwo ler ni ok ging'eyo ng'ama ndhi oganda. Rowere manondhi chal margi pok ong'ere nyaka sani. Kare, en ng'a mandhiyo kendo lal gi rowere pachoka? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kuro Jwang manese Ghana mantiere kar kanyo mondo yude kendo obiro Sadek odhiambo makawuono mane makelo giko kinde nan ka kod jaloko marwa ma antio sani Wilson Ochuka mano jaka boch kobita agonero kamano kombedo kod etielo ni magwechi manyien magratile duo ka kod oyimore Sadek nyinga kelo pasoluoch de kisumo kanya kwar mukeo nyaka sango oriti masani.